wantiere kodi kachiel kachiel. Chenro mar mbaka oromo rumo kar kanyo. Ka wach mantiere kanyo maling' ling' bende madonjonwa nyaka sani en ni mano jayalo ma bende jadolo iluongo kata mano Ezekiel Odero mano mar New Life Prayer Center and Church bende koro osemaki kod obila mano ka itude kod nek ma bende osebedo kanyo e kanisa ne mantiere Mavueni mantiere kaunti ma Kilifi. Mago wach ma bende koro ochoponwa achiel kachiel ka iwacho kanyo kod komishona mano mawuok e dho wath Nam Chumbi mano Roda Onyancha. Mano wach mochoponwa nyaka sa nyakwara Ramogi Ajwang' ni Ezekiel Odero mano mar New Life Prayer Center and Church bende koro osemaki. Mano biro mano bang' tok mak mar Paul Mackenzie din magalagala dil mayoreyore. Koro nitie jok masani bende iwacho kanyo ni nitiere jogo ma osewito ngimagi e kanisa mare malo, ma, mano mantiere Mavueni e kaunti ma Kilifi. Nyakwara Ramogi Ajwang' weche mathoth ang' biro ni e weche manyien mago mag migago ka gikacho odiochieng' ma kawuono chieng' tich ang'wen wan gi ang'ich welo kod mano mar oimore. Koro kik idhi mabor. En mor marwa bedo kodi pile ka pile okinyi saa 12 nyaka sani saa 5 ma koro watieko chenro mar mbaka oromo. E lo jogo duto mano keto chenro bedo ni yo makare moting'o director, jogo mantiere TX gi kuonde duto, jogo mak duol, jomak picha, erokamano ahinya. Lo nyawadwa Sharon Ong'awo, wagonu mana erokamano ka sani pod wamedo mana paroni gino ma bende sani koro wantiere godo, mano wach matuch ni nitiere kanyo mano jadolo kata jadolo mano Ezekiel Odero mano mar kanisa mar New Life Prayer Center and Church bende koro omaki. Omak ka itude kacha kod mano tho mag jomoko bende ma oseneno e kanisa mare mantiere Mavueni e kaunti ma Kilifi. Mano jayalo Ezekiel Odero ma bende koro omaki. Wang'e maber ni en jatend kanisa no mano mar New Life Prayer Center and Church mano ma yudore e kaunti ma Kilifi. Nyaka sani wachore kanyo ni obila osemake kendo meko ma kamano koro kacha opuodh kanyo koda kaluwore kod milome mano moland kanyo koda komishona mantie kadho wadh Nam Chumbi mano Roda Onyancha. Mano wach mantie kanyo nyaka sani ka inene kanyo wang' jowi kanyo kaponono ni iyude achiel kachiel mano wach matuchnwa okinyi ma kawuono. Ezekiel Odero wang'ono mana kendo kanyo ni mano jayalo Ezekiel Odero ma bende ma meko makama nyakwar Ramogi Ajwang' biro mana tok iwacho ni ndalo machuok mokalo bende waseneno kacha meko mano mar Paul Mackenzie ma bende osebedo kacha koda iwacho ni kanisa ma bende osebedo kacha New Life International Church ma bende osebedo kacha kitudo kod nek mag ji mathoth ahinya kineno kar kanyo. Mano picha machon ma otelo ne kanyo ka en kata kod obila bende nene kanyo mane Ezekiel Odero mano jayalo Ezekiel Odero koro omake kendo entiere e lwet obila. Mano kaluwore kod nek ma iwacho kanyo ni nitiere mano iwacho ni tho mano tho mag oganda mawuok kar kanyo mineno kanyo mago pichni machon mano ka gintiere kar kanyo mano ka mano kaunti ma Kilifi kama gigo bende osebedo kacha katimore achiel kachiel. Okinyi ma kawuono ka koro wachno bende oland kanyo e milome moyiedhi koda komishona e gwengego mag kadho wadh Nam Chumbi mano Roda Onyancha. Mineno kanyo koro Ramogi Jwang' mane jayalo Ezekiel Odero. Odiochieng' ma kawuono ne wantiere kod twak kotenore kod din, dinde magalagala, dinde makoch, iwacho ni dinde mayoreyore, ma puonj biro kacha kendo puonjo injili mopogore gi injili ma jomoko bende yalo. Wabedo gi twak ma kamano okinyi ma kawuono kendo mano jayalo Ezekiel Odero. Omak